Orwadonje motende kod weche mag buche ma osebedo ka luwore gi duoko mar ombulu manotim dwe mar aboro higa mokalo. Doho ma Kisii opuodho yiero mar jaod bura mar kaunti ma Kisii Doris Aburi bang' thicho oko bura mane kwedo yiero mare. Sechego bende gavana ma Kitui Mutula Kilonzo buonjo bang' jang'ad buche John Nyabuto gwetho oko bura mane dwaro ni wito oko yiero mare, kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa kind buche mag siasa mong'adi e doho mamoko e pacho ka odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Kisii, morgi ilo kwako joera mag jaod bura mar kaunti ma Kisii Doris Aburi bang' jong'ad buche Lady Stella Mutuku e thicho oko bura mane ochopie nyim doho ma Kisii kod jolut ombulu ariyo e kaunti ma Kisii Job Nyabuto kod Ezekiel Okenye. Ile kupiga kura walipiga kwa wingi, wakanipatia 192,000 votes against mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 59. Hiyo difference ndio imefanya hii kesi ikakufa na yezi fufuka. Ng'eto mare jang'ad buche Stella Mutuku oko ni Nyabuto kod Okenye ne onge kod neno monyong'o doho rie mademi kir oko loch mar Doris Aburi mane oyier kod duond bura mar Wiper Party gi kwan ombulu maromo 192,272 eka Janet Ongera mar ODM to ne oyudo ombulu maromo 69,964. Doho koro chiko mondo Okenye kod Nyabuto ochul duol mar IBC kod Doris omenda maromo milion 1.5 ng'ato gi ng'ato e kaka pek mabiro kod burano. E kamachielo en ni gavana mar kaunti ma Makueni Mutula Kilonzo oyudo fuong'ruok bang' jang'ad buche John Nyabuto kiro oko bura mane ochwalie nyim doho mak Makueni kod Patrick Musimba ka kwedo loch mar Mutula Kilonzo. Jang'ad buche John Nyabuto otelo ni jal mane laro kom gavana Patrick Musimba ne obedo kod pek twenyo doho kod neno mane opedhe nyim doho no. Now we are ready to go and work. Now the case is behind us. We just want to forge forward and work for the benefit of the people of Makueni. Dono koro dwaro ni mondo Patrick ochul ting' mag burano madhi modho minyonge kuom Patrick omenda maromo milion 3. Otola ne oyombo kod kwan ombulu maromo 214 88 ka Patrick Musimba to ne oyudo kwan ombulu maromo 63,252. E sechego bende morgi ilo ne okwako boma maduong' ma Bungoma bang' loch mar jaod bura ma Webuye West Dan Wanyama mane yiero mare opodhi kod doho. And I want to say this without any fear of contradiction, that sometimes it is important to appreciate and accept defeat. To e kaunti ma Wajir, doho gwetho oko ng'ur mar Ibrahim Ahmed mane dwaro ni mondo gweth oko loch mar Sani Ibrahim mar Wajir no e kama doho luwo ni onge neno motegno mane opedhi e nyim doho no. Jang'ad buche Ruben Nyakundi ochiko Ibrahim mondo chul IBC kod Sani Ibrahim e kod kwan omenda maromo milion 4 kaka ting' mag bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ka pod wago mana tache mag